machiegni e chenro ni mano mar mine wacho kuma bende mine wacho kawuono wantiere gi wacho ni ka ng'ato en jasiasa to siasa ok rum pod bedo mana e rembe kopogore kod bedo jasiasa bende en japuonj mbalariany en ng'ama miyo ma bende timo chenro mopogore opogore mag dongruok ahinya e kaunti nero mano ma Migori. Aloso kuoma jodura machon ma kaunti ma Migori Dr. Pamela Odhiambo machiegni kabisa e mine wacho. Erokamano Jaila. Ingeni samoro ko wachi ni japuonj to ok kele kaka kisungu winjo bed ni kele. Senior lecturer. Lecturer. Yes. Mbalariany. That is correct. Kabana inya. Iselale e wang jopiny kuom kinde. Ang'o mosebedo katimre? Kata ang'o ma ok timre. Kata ang'o ma ok timre. Erokamano inya miya thuolo matin mondo kokwongo amosie jopiny gi nyithi ramogi duto mawinja. Sana sana jo Migori ni Yesu pakuru. Aduogo ka pod owara ero Yesu. Mano nyaka wachi. Kase wacho kamano, Mumba wacho ni nitie kinde ka kinde. Time for everything. Gimora mora timore e samo winjoro timre. Kuom mano beta maonge e wang jopiny ka ochakore kinde moko mokalo kaka ne waringe paw siasa kano yudo an women rep to lek no biro na mino chwaka bende nyaka gi jotend party madongo machalo wuorwa mosenindo Raila Amolo Odinga. Nyasaye oket chunye kama okwe kendo monda bed governor ma Migori County kendo natiyo matek ma choko county te kachomogo kar debe to kogi kamoro to notimore ni koro imiyo ji direct ticket. Strangely enough naneno kilando kaka owuogo rengo gi joma ne gilerogo Gladys gi joma moko gi Nyang' Nyong'o gi ni kayo migi openly to ma Migori kani to napoko pande bwo mesa kamoro mogik ni ok wadhi nomination to be ok oyange ni to jal manwa lerogo ma bende Migosi Ochila Yako ng'a kuomwa mimiyo. Koro achako winjo rumors moko matin ka gika moro ndacho tiko ni lala. Sama ndacho tiko ni olalni to kom ma bende nabede tapoko chako kawo joodi duondo dura ma ODM olando ni koro Danita Gati manoyuda kawo tijni kuome ema koro omiyo tikedni. Kae to achalo ng'amodong' kodiedo kamoro. Ipenjo ni to koro apenjora to ma wach mitimo nade. To kaluwore gi kaka chuogora to gi yie man go kuom Nyasaye gi discipline mosekelago. Kano gi kare ma fwenyo ni kare tikedni osemiyo chilo keling'ling'. Naomo chunya ma kwayo Nyasaye ni mondo miya kwe kod chir to kod protection makende. Kae to na lingmos kimwanamuke mondo abane kaka nyawadwa ni tiyo gotikoni. Seche mane magi timore kar dwe mar 9 koro na bukara bedo japur manimba. Ipurango? Apuro duma, napuro ganda, napuro gik mang'eny. Kasto sama koro nogik kar dwe mar 12 ema koro kucho cham mopur dwe mar 9 go ikayo ga dwe mar 1. Koro nadhi e puodho mondo wagolo duma gi to benda chaka keto jotinga moko mondo purna kama chielo. Kwa bahati mbaya na kiere puodho kanyo maturo tienda koni. Koro kana seturo ta chaka bedo puth kuom ndalo moko matin mano yang tienda no ketie chube moko kiko kode kamano. Kanyo gi class around June to na chaka doke yengo no mochako oyang tienda no ero. Kasto bang'e no koro nyana ase mondo changi to benda doke timbe na mag mbalariany research business hapa na pale. Koro asebedo ng'at moro morit kamano nikech chunya moro no paro ni jowa tijini to noromore koda to dipo ka nitie kaka jal mano omiye ni nyalo sudo kode maber moinga. Ko chunya no paro ni mondo aling'ane mondo ane kaka odhi kode. Igo tarubui ni sebedo kipime mara. Kae to no kadwa gaga koko kanyawawa e dier ji gi weche manono. Koro asebedo ka pime kaka odhi to idhi neno to akian ni jo Migori to nene nade gibro wacho ni tan kaka nene
Aneno ka ticha pod oinge, dwa nachaka kawe kendo. In makori dwa donjo ti Adwa donje kenda kendo. Taneno ka kaluwore koda ng'ur mane nitiere godo gi ODM, nyingi koro neno ka UDA kone, ma koro iwacho ni ochung' kodi, kendo dhi konyi yudo Dogigeni kaka gicha notimore. To nayudo ka koro chal mana ni duond bura ma bende naera ahinya masetiyo negi nimba bende ana live member. Koro nochalo mana gima obedo radine nyima ma koro ok obedo a facilitator mondo abo omiya democratic right. Nikech kata ka ne en consultation kata ka negotiation, an ne ok oluonga e mesa mora mora mondo wawuoye mwawach ni to ang'o momiyo imiyo ng'ani to an tikoro imiyo ang'o, kata an to nawinjo nang'o kuom wachni. Mano nok otimore nyaka kawuono ni. Koro kanyogi kamoro ting'eni kaka nwa campaign 22 cha biparo kaka nwaramo kaka Jauda ni ne ng'ama rach mapok nodwaro nwa. To kanyogi kamoro to wachak wayudo ka osiepo losore kae to koro wawacho broad based government. Koro abe achaka wuoro ni to ka koro weche chalo mana kama, ta abe pod an gi lek to kama nye ilose weche no tiwinjo ka gikiko gikoni kata kwa loso osiep gi jali to wadwaro zoning, wadwaro tiende ni pod ochalo mana gimo dhi direct ticket way ma jomoko matin bedo piny kamoro to wacho ni mai miyo ng'ane, mai miyo ng'ane, mai miyo ng'ane, gimo miye ng'ane no be ok ler ne ng'ato. Koro ato be nyawuono to ka koro Jauda ni oseyawo dhot mondo wadonjie. Koro wane broad based. Tang'o ma koro moni ere gimomiyo koro adang' achaka luor gi tok pacho kata koro adonj gi dirisa to dhot gi rangach to yawo direct. Koro awacho ni koro adonj kanyo mondo koro jowadwa be giyuda kanyo koro watietiya kanyakla nikech ok en lweny en mano osiep gi gombak. Mondo koro tich otire. Kaka nene. En re mane mineno ni ok otimore maber kata ok timre maber e kaunti ma Migori ma inowuon iwacho ni kidonje tidhi loso kendo idhi rieyo? Jael, kaunti ma Migori kama onego bed kama ni malo ahinya nikech kata king'iyo records mag sirkal to wacho ni Migori en kamoro ma bende ok obedo listed kata kaka poor regions. To kidhi Migori tiyudo ka poverty level mantie, chan mar onge pesa kata mwandu kata mana kuonde moko to nyaka chiemo onge. To bende chaki wuoro to koro ang'anya timore. To kidhi kata mana ginene infrastructure, network mar yore. Pare ni Migori County mangima wan mana gi lam achiel moro manomol mane national government ogero chon moa gi Kisii kakalo Rongo to luwo Migori kadhi Sebania. Kae to nitie manoyudo wuok ka koro onego dhi Mihuru to gik gi ediere kamo kanyo long time ago 2013 kucho. Kae to nitiere bathe manobaro ka koro onego dhi Sori. Kaka wuoyo kodi kawuono ni nitiere kata kidhi kamiluongo ni Nyakwere, e kind Nyakwere gi Gangugo gi Modi kanyo, kae to gi Konyango Lwanda onge ng'ama nyalo kale. Koro geche duogo mianda mana ka duogo Ndiwa e Vichororoni giluoro mabor to bende kata kuma giluore mabor no bende gin yore maka koth ochwe to koro onge ng'ama dhi. Kae to kidhi kata mane osiptandwa tiyudo ka kata facilities manyalo kata diagnose ni ng'ato nigi kansa waonge go. Moko yande nokel kanyo to kaka wuoyo kani kidhi tibiro yudo ni ogiti. To waonge kata yath to kata mana chirni kende. Aneno ka county government nowedhore ni dwa gero moko. To ger space moro ma kata room ni duong' manyama kao ji 15 20. Badonga paro ka jatend piny kano biro kono no yango omenda moko modhuro ma idwa ger godo chirni e county no. No wacho to pogi timore. Kata ndarago moro nitie makale bath dhoda kama endi ma county offices kabiro e sub county headquarter Masuna West kama dala na nitie. Jatend piny no biro mowacho giduto ne giwacho, mbunge wa nowacho, jatend piny owacho, nyaka kan pesa ma bende wuodwa mwaluor ahinya nowacho ni noyudo oseketi sama ne giwuoyo no last year
ne giwacho ni nyo giseketo pesa no e budget. Ma by now ana expect ni yo no ningo bed no selosi kata kwota moro. Kata tingni moko chakore podi nyocha ni last week tayudo ka gichagi kelo grader. Temo wacho ni noriambo koso chenro mapodi kosango. Kadwa wacho noriambo kata pok oriambo. Donga nyisi ka ni pod arito yono. Kendo en gimo onego ger. Ma anta ng'eyo ni ka chutho an di nyocha bedi e county no. To kata bedo ok narito kata ker piny no mondo wache nikech nitie kaka initiatives moko inyalo kaw gi jodala koki iluongo jomoko mondo yuori ka koro pek. Ang'eyo a number of governors mosebedo katimo kamano kendo kata kidhi e counties gitiyudo ka yore beyo nikech gichako gi mathin ma gin gono ka nikech kaka yo mawuoye ni yande en ga county government mar county koro nitie kaka ichako gi matin mantie kae tigo koko mondo ojoli okilinga ni jojolo kae migrito ni mondo okel 100%. Omiyo gik ma pod anyalo timo Migori ng'eny skundewa kaka ni puoya ka japuonj manimba mosepuonjo nyithind secondary nyaka jombalariany. An gi kuyo maduong' e chunya nikech Migori ema pod yude skunde ma moko kuom gi nyithindwa bedo kata dier ot mar lowo. Koro iyudo ka nyithindwa mang'eny koro ok dhi maber kata e yor somo. Kendo nyaka jopuonjwa be ywak nikech ing'e kaka ywaruok me kind jopuonj gi TSC osebedo ga all years in our country. To chutha parapara ni nitie kaka county government ka gi devolution. Nitie kaka financial government kod teach omenda luore gi gimiluongo ni prioritization mar gik ma jopiny dwaro. Koro kaka Migori kacha gik monego bed no priority ahinya gin weche machalo kaka mag somo go. Somo en enabler. Kawuono bet kodi kaendi nikech apara ni Nyasaye nomiya thuolo mar somo mondo asuda gi kamoro. Omiyo ayudo teko kod ng'eyo kod nyalo mar wuoyo kaka kora wuoyo kani. An gi nyimine na moko ma bende ne rieka to nikech ne ok gisudo ma gigike kiwango moro gin pok giparo kata ni gidwa biro limi e studio ka. Iwinjo wachno. Koro agombo ni nyithi jo Migori sombgi odhi maber. E weche mag agriculture adwa na wachie gimo matin. Migori by and large en a rural county. The genuine resource ma dala ka dala nitie kopogore gi pesa en lo. To kendo lobni en lo minyalo pur. To wasebedo kwa chandore gi crops moko kaka machalo sugarcane. Mano onego mi wabed joma omewo sana. To sugarcane ni omiyo mana jo Migori dhier. Nikech kinde moko mokalo mara ok tong'e mondo otere masin kacho rege mondo chul jopur. Mara masin okethore. Koro yande to aneno ka president obiro kanyo mowacho ni koro gibed revived. Mane o chal gimichulo jopurgo gi jotich moko koro kete lwet jal moro manyalo tere maber. To gima temo wacho ka ni Migori gi sugarcane no watege mana sukari kende. To kaka bet kani an aware ni from sugarcane no there are so many other products manyalo bedo produced from the sugarcane no ok sukari kende. Ok gitim nang'o. Koro magi gik mapenjo ni tok timre nang'o nikech ata paro ni now that awareness ni gikia gima gi value addition gikia kaka itimo value addition. I'm yet to find out, and that's why I'm saying should I become the governor of Migori County today, tabiro dwaro ni gik mamoko manyalo wuok kuom niangni, gik machalo bagas, molasses, gik machalo ethanol, gik makamago nyaka nguru, some juices, nyaka pharmaceutical products kata packaging ma recyclable can be produced from this same sugarcane. Nyaka mbolea ma organic. All these things nitie kaka jatend Migori ng'ama luongo ni gavana ni onego bedie gi initiative mar penjo kata industrialist marane go ni to magi ma kwase golo juice ni wachwako go sukari to gik modong' gi to dhi kanye ere gi nikech agombo Migori moro machieng' moro jopur niang'
be nyalo yude bonus by the end of the year ka kilando mag kahawa gi kofi ka ko los gik mamoko gi mobedo commercialized ta yie ni bonus no nyalo yudore e migochwa kanyo to kiweyo kata pur niang' no goduma kaka wacho ni na puro oduma goganda seche mang'eny nyo pod watenore pur mar koth machwe to nyaneno ka tendwa mar Kenya otemo matek ma obaro kuja kamoro mondo irrigation odhi nyime. Irrigation ni adwa na jiwe ni kaber to jothurwa kar uso lo ma along kama opow ni ne jomoko to wayie mondo kata ka gavana gi kata ka jotendwa mage chiwo incentive mane gi puonj mane mondo jowa oti gi pigni kendgi giwegi e weche mag bero mchele ma already ni kanyo no weche mag alote to sana weche mag olembe ka wadwa wuoyo kuom gimiluongo ni food security to an in the past ase wuoyo gi jomigori go kata gi Kenya mangima e weche mag food for health and wealth in the sense that ka wan golembe to ibro yudo ka koro nyiri mag del otegno e yor vitamins kod minerals mamoko miyudo kuom olembe gi gik machalo phosphorus gi gik makamago alode migochwa nyalo chiega alode of all sorts in fact kane pod atin ng'eny alode matinde wang'iewo e supermarket kanigo matek ne gin mana buya midoyo e puothe ji kata e miere kaka dek ing'eyo alot miluongo ni dek si akucho giluonge na keyo deg ni ne en alot mo mane thotie tiya kata pewe kama iluongo ni gunda mana ayan jathu moro chon wero ni dek otie gunda saitani to tinde ni gigi duto onge lulan in fact tinde kiyudo dek tiyudo dek koa Kisiland thothne mo gosuga koro magi gik manyalo timore kaka ndalo manan women rep no na ringo gi program moro gi mine ni kitchen gardening na temo insist ni miyo ka miyo nyaka bed galot ari adek moko mopidhi orundu ka kendo na nyalo manyo seeds go ma los gi through kijende ma gibed seedlings kendo maluongo mine go mondo gikaw gi gidhi gipidhgi adwa kawi kar women rep kanyo yes. Nikech ibedo kanyo kuom higni go sani kori wacho ni ing'iyo mar governor ng'iyani ino wuon kinonori kigo tarubin chien inya wacho ni jomigori e kinde mane nitie ma in women rep gipari gang'o legacy mari maniweyo en mane jomigori para galode mawachogi ne an gi program moro ni let's make Migori County green again koro apart from alode gi ne nitie kaka ne achiayo kijende mwaluongo ni joyuth gi koro kana kawo moko mowuok e mbalariany machalo Jomo Kenyatta gini kuonde mitime horticulture gi gik makamago landscaping and koro na sawishi vijende gi magiloso seed beds mag yiende koro na nyalo ng'iewo yiende gi from them to give them money kae tawuoyo gi jodongo manigi lo to wapuro lobni tachaka chulo kijende gi to dhi pidho yien go kanyo kopogore gi mano na temo jiwo gi mondo gipidh yedhe magolo lembe machalo apoyo machalo avocado gi gik makamago e Migori kanyo nago wang'a matut mayudo ni skunde wa mang'eny sana primary schools to gi the few secondary schools ma wan go pi is a problem to many of those schools kata kawuono mwabet kani omiyo na kao thuolo na mar ng'iewo tengni moko madongo mag 10,000 liters ka kero i skunde wa kendo chiegni natero gi te kata e community moro mane nitiere chan mar pi na paro ni mane gima ne pesa manan go kanyo ne nyalo timo koro na nyalo wuoyo gi kanisa moro mane gitado maber taketo tangi moro kanyo to de moti gi mine molworo kanyo ne nyalo yudo pi maler mondo modhi e Migori kanyo na bedo adoko kainya kar jiwo nyithindwa manyiri sana to nyaka ma yawuoyi be mondo gidhi e school kendo na bedo very passionate kanyalo kinde ka kinde ka tucho kata ndalo rusa na nyalo luongo kata ndalo corona cha na nyalo luongo nyithindo kai miere pawe tamiyo gi pads nikech niko na nigi mako iye nikech gi uso dendgi mondo giyud kaka giyudo pads koro na dok ahinya oko kuom timo mano e Migori kanyo na achoko grube moko
mane nigi lony kendo kamedo gi nyithindo ma wacho ni nagole mbalariany ka naketo gi mondo gibed jotend grubego. Koro na ang'iewo negi iluongo ni greenhouses, udi ma koro inyalo pidhi alot kwa gibedo protected from. Ma bende winjore ahinya ni mainoni ahinya ntiere e weche mag pur. Yes, mano natimo kamano. To e Migori kanyo nyaka jonam ka poka gikirgi. Nayudo ka nyithindwa go samoro ling'ore nam kanyo to kata ng'ama nyaneno kuma gintie onge. Omiyo namiyogi nyaka life saving jackets moko yo kar god Kachola gini kacha along the lake. Mago gik manatimo Migori. Migori na empower jo boda boda. Kendo aparo ni ane the first person mane go buche gi jo boda boda go mayudo ni ng'eny apikni mane giriembo kata mana sani ng'eny gi riembo apikni meki ji. An nakawo thuolo na ma choko nyithindo gi into magi register sub county groups. Every sub county namiyogi 3 pikipikis manyien ma by then namiyogi checks of 300 mondo ging'iew go 3 pikipikis manyien cash nikech ndalocha piko manyien ne 85,000 Kenya shillings king'iewe cash. Nyithindo gi no ojiwore ma moko kuomgi no mora chieng' moro ma chaka nikech from apika deko negi siko ka giloko gi to ging'iewo moko ma chieng' moro apoka adhi yogurt Kachola kama wacho na ayudo group moro gikona ni ma ing'e ni waseng'iewo apikni ma is the 21st one. Na nyigora mabe kora ng'iewo negi mara awuon the 22nd one. Migori kanyo nitie kaka na miye nyaka mine gi jodongo mochando udi Rong'onde ka na gero negi udi mag gidakie nyaka sani. Migori kanyo na kawe orphans ma tero e skunde moko kaka batch moro maduong' ahinya ma I'm very proud of nyaka sani. Na kawo gi ma nayudo chance moro kuom wasunge moko mosiepe na manigi school moro yo Meru koni. Nyithindo go osedhi e university, some of them. I'm so happy. Koro Migori natime gik mang'eny. Adwa ni mondo ang'adi gik mitimo go nikech aneno ka ng'ato oro na message to wacho ni okiwuotho Migori te. Jomoko wacho ni kawuono koka gineni negi winji ni ne in women rep to nok gineni kawuono koka gineni e TV. Winjo be ni neni e TV kosi neni e ground. Mano to jambaka kadieri ma Nyasaye. Migori no na wuothe ma kona mane okachope hie. Unless ni ng'ani obiro Migori katok 2022 to asewacho ni for reasons mane ok anyal geng'o asebedo koka wuothe e Migori. To ndalo manan women rep kata mane TV ka nabire almost every day kata mane radio I interacted with jo Migori e funerals, churches, e grube gigo everywhere. Sani sechako the ground Kawuono, in a ground. Ground nyopo radhi chini ya maji. Ingeni sayiero nyopo koromo. Emomiyo nakoni niya waseng'iyo bende e kit siasa moro miyiero ji kawuono ni to kiny kendo ji ochako campaign. Gima naluongo ni go koko kanyawa wacha. Nikech gino watime to nitie kaka omayowa gimoro. Omayowa thuolo mar ng'ato bed piny mondo ti. Nikech ka ena campaign mode no all the time tonge tich matire. In fact, it is very disappointing kaka this particular session makoro dhi karumo ni asaneno ka yawuot Migori moyier ni jotelo gore mane liete to tich madhi nyime to onge madang' ikwan. Koro an to kaluwore gi kaka ng'eye kane kama ne gima ber. Omiyo bedo ni nyo kawuotho asenyisi the main reason momiyo jo Migori oling ka ok onena nyo en health issues and also my own principles mondo abed ng'at mo ma disciplined. Koro sani kata ka wuoyo ka wacho gik ma wacho gi to kopo ni ng'ato claim no setimo mopogore gi kaka wacho ni to Migori nitie wanyalo dhi kode mondo wachnwa ni mae en to ka nitie Tana bende humbly I can apologize and say ni kare I misquoted or I talked things which do not exist. To jo Migori to nyatemo tudora ga ahinya. Koro yiena mondo akwa bwana no kata ka en miyo ng'wono gi diel achiel ni nitie kaka
kopo ni no kachopo kama entie no tera e sani antie ka Nyasaye omiya thuolo chunya biro gombo mondo ang'e kama entie no mondo watudre kode. We wang'e ni thuolo mar mine e siasa kedie gi sani oneno ka joma mine moko pako kabisa gima duond bura ma ODM otimo mar kata ka en e yor kojolo miyo Catherine Omanyo obed kanyero jagoro maduong' e yor kojolo magi wacho ni en kinde mokwongo mar ng'ama miyo yudo thuolo makamano en lemo maduong' kabisa. Sama ong'iyo mano to gi gik matimore ODM gwandruok ma kata yuarok ma kagi kacha mosebedo inyalo wacho ang'o? Iwacho ni in life member. Gwandruok mosebedo ODM ni adwa na wachi ni en very unfortunate and saddening nikech an apara ni waduto wan dhano kendo nyogi kamoro ma jatendwa manyocho riwowa kanyakla onindo kaka ji duto nindo. To pacha moto para ni maturity kod discipline gi democracy and regulations mantie nyo nengo tawa mondo kik gwandruok machalo gi ma koro waneno ni obedie. To kata kamano osebetie. Koro gik waneno go dhi nyime. To okadwa ni mondo awuoye mang'eny ahinya nikech kaka gitimore kata ginyalo kelo ber kata gimedo kelo rach is not clear. To kipenja kar wach mine mipuoyo ni when it comes to the constituency maluongo ni women to definitely amor gi wacho manyono mondo yud komno. To kendo amor ka joma mine omed ting' malo ka gin bende ka gidonjo kanyo to ginyis ni gi merit gimokete lwetgi no. An mano kende kwayo ma an go. To chunya ma koka kora to gombo ni mine mang'eny mondo yud thuolo e kiwango mopogore opogore. To kendo kik obeda ni omiwa nikech wan mine, omiwa nikech we merit it. Apa ni mane gima adwa ni mondo ajiw. Nomination jo dhie debe. Mine odhie debe. Mine odhie debe. To kendo mine obeda jochir. Gimomiyo awuoyo kuom chir ni en ni siasa wa osebedo characterized with a lot of violence. And generally joma mine kata do bed ng'ama tough machal nade nitiere chuny mine moro ma ok oyie gi lweny all the time. Kendo remo machwer ka gi kacha necessarily joma mine ok ohero. Koro wach ni miyo ng'eny mine hie mabende kata kiwinje kowuoyo kata kineno kotimo gimoro to in gadieri ni mine miyo ni kata komi gimoro nyalo bedo maber. Koro ng'eny gi shy off, especially mine ma professionals e Kenya ka ng'eny gi shy off nikech gineno ni lweny gi koko musika no ok giikore ne. Tadwa ni mondo ajiw mine ni bende ka tiyo gi my own example bende wanyalo avoid koko no to be we can still make it. Nikech adwa na nyisi ni kata e kinde ma asebedo go e paw siasa ka asebedo ka wach mangima ma adhaogo gi jotelo wadwa machuo Migori en nadwaro kwe Migori. Migori is not a battlefield. They have always made it a war zone. Kata kawuono ne nitie nyara moro ma actually na tiyo gi ofisa kacha na ndike tich anawuon. To osiepna ni nyocha nyathine ma ja 24 years otho ghafla lini malaria moro goyo to goya matek to kiringo kod hospital to en mana ng'ama osetho. Koro pare ni dhako ni ywago nyathine machal kamacha. Teka jotelo hie gavana kia gi MP mabe dwaro gavana. An gi pech gi ka abenona. Koro awacho niya gima nikete weche manyien no. Mano ok en wach manyien. Mano en wach mawich kuot. Ane kaka nene. Nikech akoni ni nyocha campaign Migori kanyo. Ka fwenyruok mono biro na. Ni Migori County duong' ma ok ochuno ni liel achiel ni. Kaka kawuono miwinjo gi dhawe liel achiel ni. To Suna West kanyo kende an mabet kani nitie liete moko aboro mana ore ji.
nyaka mano be naore ji kiwinjo ni ng'ani ochomo koni chom koma chielo koro iwinjo kata sama nago siasa no kaka Migori osebedo ka nitie lweny mager malich kendo alamo Nyasaye ni chieng' moro lweny no orumie to an natie kama kata sani abiro dhi time kama kamano ka opponent na ni Rongo ang'o ma mona yudora yo Ntimaru kucho ka ng'ato ni Ntimaru kucho odhi owuowe gi jo Ntimaru go koro wache molore kata nya wuoyo kodgi kawuono to ebo biro kiny jo Ntimaru go be nigo bongo gibiro wacho ni Pamela no wachonwa kama to Jael bendo biro wachonwa kama koro ging'ad buchgi kendgi mondo gine ng'ama gi support omiyo yiena kapok igona erokamano jo Migori yieuru mondo wanyis jotendwa ni Migori ok en a battlefield joma dwa gore gi lweny malichno odhi Haiti kata yo kar Palestine kae nitie kaka idwaro jolweny kanyo to Migori to nego obede gi kwe an adwaro bedo jatend joma ngima madwa bero ngimagi ok jomotho miiko lit malich kwa dhiko kijana matin kendo wachakwa gi casualties kanyo endo mano ok en wach Nyasaye adage gi yate koro jo Migori weuru lweny kamano aparo ni kakitieke no ka wamedo machielo to nyalo bedo no dhi ahinya mano ka yiro Dr. Pamela Odhiambo ka loso kodwa e weche gweko mag ahinya ya dongruok ma bende timore e kaunti nero ma Migori lek mare kanyakla kod gigo ma bende wacho ni osetimo ne kaunti ma Migori ma bende podo medo gombo timo e higni mabiro en ma bende watwa kode e chenro ni mar mine wacho nyaka tich ang'wen manyien erokamano ahinya mar bedo kodwa nyinga Jaelieta jaloko mar osebedo Wilson Ochuka. Thank you, It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot Sahini 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million.